Doho mamalo ong'ado ni dwaro mar uso kar romo mar KICC ok oluwore gi chik. Kogolo ng'eto makamano jayalo jayal buche Chacha Mwita olero ni chik matayo weche mag keto mwandu mag Kenya e lwet ji giwegi ok nyal tiyo ka ok okaw pach oganda. Mwita oyie kod ng'ur mane ochwal kod duond bura mar ODM mane koni sirkal ne ok okawo pach jopiny motelo ne chwalo dwaro mar uso KICC kata kete e lwet joket mwandu. Moko kuom mwandu mag Kenya mane, mane wechegi okelo ng'ur oting'o odundu mar mauta miluongo ni Kenya Pipeline, kar goyo buge chapa Kenya Literature Bureau kod kambi mar kothe cham e pacho kae miluongo ni Kenya Seed Company e kind mamoko bende. Doho koni jatend piny William Ruto kod od bura mamalo ne orem rito mwandu Kenya e kinde mane gipuodho chik machiwo thuolo ne uso mwandu mag Kenya ka ok omi pek pach jopiny.